Kae sawa? Ini sawa? Ni Bikra Maria kod Baba Simeo aduoko erokamano kuom odiochieng' ma kawuono momiya manenra odiochieng' ma kawuono ma joma ng'eny ogombo neno. Nitie jok mane ochano kendo nogo nyaka lipgi pas mondo mi oyud odiochieng' ma kawuono to giyudre ka gin e friji. Jomoko olewo e ndara, oyudo accident, jomoko dhi nindo monindo chuth. Anto Nyasaye omiya ngima. Adwa timo neno matin. Mokwongo nyinga iluongo ni Tareteta Degasia Selemona Kuratwai. An wuod Nyamrembo kaachiel kod Vitalis Akelo Mlowe manyaka Mrembo Swandhi. An wuod Sega kamoro ni Yenga School. Nyasaye lich. E dwe manyorumoni nitie ng'ato manyocha obiro e kanisa ka. En jaluminati. To kanyocha obiro e kanisa kae en Neno ma timo otek. Pache kod chunye wuon nyocha dwaro mondo mi orwak jok mantie e kanisa kae te Illuminati. Kata jogegi oluor ne jowe dhi nenogi. An kaka na Jus kama Nyasaye osegolae kod wang' mane Nyasaye osemiya. Kane miyono nodonjo kae, duond roho noyudo kane duond roho osego koko mowacho nitie ng'ama kamae mabiro biro e kanisa to ka ji ok otang' to samoro nyalo nyodho matumbo mar ich e kanisa ka. To nikech ng'uono mar Nyasaye kanodonjo nofwenye. E wik mokalo no miyono kanotho owuok e kanisa kae to kinyne to tho o collapse motho. Jok mane en go e timno ji 380 otho moiki. Nyakono ne ewuok kama iluongo ni Game. Iluongo ni Nyagondo akene area mar Game. Ni Bikra Maria kod Baba Simeo. An Ajus makora chung' kain. Kata uneno ka sani anyalo lemo ni ji. An nasetho moyika kaminena antieni. Natho jok mane wadhi timo go lemo tuo 5 tarik 14 e dwe mar 6 ne wadhi timo lemo kamiluongo ni Miuru Bei. Jok mane wadhi timo go lemo nodhi botho te. Iyane kata konena jokama iyane ne matumbo mar iya nopukre te. Iyane matumbo mar iya nopukre te. Ma kata sani matumbo mani iya kae akia kata gin ga mek dhano kata gin mek guok kata gin ombicho mek diel akia. An ga na kuom ng'wono mar Nyasaye ni Nyasaye ne omiya ngima. Jok mane wan go notho te. Ma an kenda e mana survive mana ka koro aduka fwenyo bang'e ni nokwanya miyo moro nitie miluongo ni Nyaimbo ouso machunga kamiluongo ni Ahero. Ene manokwanya manolaw kod osiptal Ahero. To Ahero jogo no obaya nyaka Russia. No pacha nok nyatiyo gimora mora nok nyatiyo kuoma. But aduga fwenyra ka kura siti kudweche adek Russia. To Nyasaye notimo na ng'wono ma oduogo omiya ngima. Joma ng'eny ne jok mane wan go nong'e ni ne an nadong' e pi. Niwach jok mane wan go ne gari orego trailer mane biro tokwa norego gi te ba nonego gi te. An kenda e mana 7 wach nadhi amoko e buo gari ka gari ne roll kama. Ni Bikra Maria kod Baba Simeo aduoka Nyasaye erokamano kendo chunya litga. An sa Nyasaye salemo anaonge ga watna baonge minwa. Niwacho katho ibro yika kenda bok bika kata gi chiega. Katho iyika mana kenda buru miyika kata mana nyathino kiyikago. Omiyo an sa Nyasaye aluor gima Nyasaye osetimona. Omiyo sani an kata an kai sama wuoye kodini Bikra Maria ni osemiyo aidho ndege mana ng'eno kanyal idho. Asewuok e Kenya kai madhi nyaka e piny miluongo ni UK. Bikra Maria ni osemiyo awuok e piny mar Kenya kai madhi kamiluongo ni Dubai. Mesia ni osemiyo awuok e piny ma Kenya kai madhi kamiluongo ni Qatar. Omiyo sama timo nende Nyasaye wiya ok nyal luoro. Be aonge wich kuot kuom Nyasaye. Aonge wich kuot kuom Ruoth Nyasaye ni mar ene manomiya teko kendo en momiya gimora mora matimo kata momiyo dhano ng'en an janabi. Kama wuokie kod nabini bor korie. Lemo ni omiyo god kwero oliel orimba marwa kilaro lejo mar orimba mika oliel kod polise kod makas niwach lemo
Omiyo an Salema na onge wat. Salema na onge wat na ba onge osiepna, ba onge chiega, ba onge nyathina. Lemo ni omiyo ose jonabi ose uruona sum ma achamo sum e ring'o. Motera mane kanisa miluongo ni Konalejo. Diero ne nitie father mane nitie kanyo miluongo ni Father Ruben the late. Njosetho, Nyasaye nokawo, Nyasaye oket chunye kama okwe. Father Ruben ema nokonya kane omiya sum. Adhi otera Konalejo kakoro ang'ogo remo bleed remo. To father kane onena to father nokonya, Father Ruben. Sani Nyasaye nodhi okawo chunye Father Ruben, to Nyasaye oket chunye kama okwe. Omiyo nyithi Nyasaye kata unena, kata ng'ata manena e tunge piny Tanzania kata pinye mora mora minena, an masani kori nena ni kok Nyasaye dukoro king'eya. Asetony e lak tho, asetony e lak ondiegi. An antie kata sani antie kamae, to ang'e ni chieng' moro abiro bedo maonge, to chieng' moro an abiro bedo ni chieng' moro nobed rapar ni ng'ato ne nitie maniluongo ni Sikither. Nimar adui na ng'eny, jawasike na ng'eny, jok magore koda bende ng'eny, lwenje magoyo bende ng'eny. Lwenj Nyasaye bende tich tek, e lwenj Nyasaye kae. Onge gimoro amora ma ng'ato Nyasaye komi mich. Ka Nyasaye omi mich mar wer, Nyasaye omi mich mar koro, Nyasaye omi mich moro amora. Chieng' moro ka Nyasaye okawo ngima mari, to mano chiemo no ber karapar. Emomiyo an kaka Jos, nok ang'e ni chiemo na ber janabi, nok ang'e ni chiemo na konyo oganda, nok ang'e ni chieng' moro abende nabedi narito klisa machal kamae. Nimar kama Nyasaye osegolae, chieng' moro ne wadhi timo lemo kod ng'ato iluongo ni Mosten Joseph. Kane wadhi timo lemo, kara kama wadhi timo lemo ni onyiewno jokuoge. Wadonjo ten plan mosebedo ready. Wadonjo dala ng'ato, to kapok watimo gimoro amora, to wawinjo ka bunde ywak e dho gate. To apenjo wuon dala ng'isa ni mago to tiagas emigoyo. To apenjo ni tiagas igoyo nadi, to onge lweny moro amora mane timore. Ni mano en tiagas, mano we buogi pinywa kaka e heria ma kama wantie ni. Jo lang'o kwalo dhok kabisa. Koro mano kikiluori. Kara ne en plan mano tim kod janabi wadwa mondo mi odhi otieka. To Nyasaye gi Bikra Maria kod Baba Mesia nok otony koda kendo nokalo koda lak tho. Dikoro noseika, ma dikoro lumo setie liel mara. Kata kawuono makoro sani kora chieng' kakeni, onge ng'ama dinonena kae. Nimar kama Nyasaye ogolae, Nyasaye ogola kakoro joka ka odonjo, ma wuon ot onegi e lowa. Kendo negi nyaka nyar dalano e lowa. To Nyasaye notonye kuomwa, ma pikipiki. Ne wawe pikipiki to jogo nowang'o. To wan ne watony. Adwoka Nyasaye erokamano, janabi manadhigo tiende notur, modhi obudho osiptal. An onge hinyruok moro amora manawuok go. Adwoka Nyasaye erokamano, niwach kata lweny goyo machal nadi, tang'e ni sama lweny goyo ng'ato, nyaka ong'e maber ni ber biro mbele ne. An kata sani makoro achung' kaen, nok ang'e nyalo bedo tak dalana. Wuoyi miluongo ni Michael wuod mbitani omiyo abedo gi dalana. Michael makoro bedo piny kaeni, Michael omiyo sani an gi dalana. Nok ang'eyo nanyalo bedo gi dalana, be nok ang'eyo nanyalo bedo gi famili mara. Nok ang'eyo sani an kod dalana, an kod kwe dalano. To mana thuru osiepnani, kane oneno ng'wono manatimo ni min ode, tachaka timo ng'wono manoneno manatimo kuom yuore, machaka timo ng'wono ma jogi emoneno kende moamua monyiew na lo. Sani ane dalana, anie kod kwe. Kata bed mana lwenye goya machal nadi, to an kod kwe kanyo. Kata bed mana ni wasigu lweny goya, to Nyasaye osechung' kuona, kendo Baba Mesia osechung' koda. Nyithi Nyasaye, an minenani sani koro antie kaeni, an dikoro aonge. Lweny osetima, lweny osegoya. To e dwe manorumoni, an dikoro aonge. Niwach jalimnati ng'isa niya, target mare en mar mondo mi okawa kendo mondo mi otieka. To Nyasaye, adwoka Nyasaye erokamano, ni mar gimoro amora kadwa gatimre, to Nyasaye kwong'o miya fweny. Koko miya fweny e lek, to ochiwo fweny ni ng'ato. To Nyasaye, adwoka Nyasaye erokamano, ni mar nitie ng'ato mosechung' koda ma wiok no wilgo. Nitie ng'ato osechung' koda iluongo ni Mother Alice Adhiambo. Osechung' koda. Nyasaye mondo miye ngima, kendo Nyasaye mondo miye teko. Nyasaye mondo miyo ritnago nyaka mrembo siwandhe.
nya kamremo suwandhe mama no sechung koda kalweny goya ni to osiko penja mana ni nyathina ichopo kanye to piny chal nade. Mama no sechung koda ni ng'ata ng'ata sama ber dwa biro rach nyaka kuong bedie, to sama rach nitie ber biro mbele. To bed kod yie motegno e gimoro amora, obed chandruok, obed kuyo, bed kod yie. An minena ni dwe manorumo ni dokora aonge kata kanisa ni bed koro klemie, to en ng'wono mar Nyasaye, ni mar kata mana wige mokalo chien gi dokoro kawuono aonge ka. Nyoro nywa wok timo lemo waduogo gimoro saa 5 to kowa ka nyaka kae kod gari to daka matin itawinjo kigo wuyo to kawuok oko to jok manyien mbele na nyan kod osiep na mrilo ngon Filipo wod Kabondo. Tawacho ni yawa Filipo daka matin mwawer kod Filipo ni ang'o motimo, to daka matin ti igo wuyo. To kang'iyo kachungi Kalbat kama kang'iyo e ndara kamae tano kotong' wi ng'ato obiro kama wacho ni yawa konyauru kara jakuo osepuso simu kuom ng'ato. Kora wacho ni yawa jogi otong'o Filipo, to Filipo ni koka owuok timo lemo sani yawa Nyasaye mai lemo watimo je chini ng'ato emoluwo to lemo mwatimo watime ni waloko dhochi ni maracho. Omomiye kwa Nyasaye majang'wono kaachiel kod Baba Mesia mondo miyo chung koda, to miya nema, to miya kamera mar polo, to miya yie motegno, to miya chir ni marundi gini oko, sibuoche ni oko. An kuom Nyasaye okaluo timo neno, ni mar kama Bikra Maria osegolae, Bikra Maria gi Baba Mesia osegole dirundiegi kendo osegole dir sibuoche. An Sikither makoro sani koro winyo kilungo Sikithani kama ae bor god kweru nolawa madhi badonjo iburu manokuny mar cho ema dhi adonji. Polise kalo titongo janabi moro ma aneno kotho kama gi wang'a. God kwero gima Nyasaye osetimona, ng'wono ma Nyasaye osetimona, wiyo ok nyal kuot wacho. Gima Nyasaye osetima kama Nyasaye osegolae, wiyo ok nyal kuot wacho. Kama Nyasaye Baba Mesia osegolae, wiyo ok nyal kuot wacho. Baba Mesia omiyo an sani ng'ato kata ka neno to sani neno kagima an nyalo wacho ni yawa Jaote idak nani, niwach ng'wono ma Nyasaye otimona. Tok ni nikech ber moro, ng'wono ma Nyasaye otimona. Nitie jomoko ma Nyasaye nyalo miyo mich, to kitiyo mich ni kosedhi oketho mich ni to chako gojo nabi wetegi. Aduka Nyasaye erokamano, Nyasaye manoriwa kod Michael Ochieng wod Mbita. Aduka Nyasaye erokamano kabisa. Michael osechung koda. Aduka Nyasaye erokamano kabisa. Bed ni onge Michael kata kanisa ni dukoro dhano klemi. Bed ni onge Michael dukoro kata an dukoro aonge. Bed ni onge Michael dukoro kata family na onge. Bed ni onge Michael ok dadhi kata nyombo. Bed ni onge Michael dukoro ok an kata kanso mar wako dukoro karwaki. Di bed ni onge Michael wod Soba wod Mbita dukoro kata mana kanzu ok anyal rwako. To Michael osechung koda. Aduka Nyasaye erokamano mondo mi Nyasaye omiye ngima kendo omiye teko. Aduka Nyasaye erokamano mondo mi orite gi ode kendo orite gi family ne duto. Aduka Nyasaye erokamano mondo mi Nyasaye opar kothi kendo opar tich lwete. Ni mar Michael omiyo sani anyalo luongora ni ane dalana. An na kia gimoro be ne onge pacha na nyalo bedo dalana. Michael omiyo sani anyalo bedo dalana. Aduka Nyasaye erokamano. Nyasaye nyiseche ruoth kinda Mesia taya komanda mar kedo. Nyasaye kuyie to ritna Michael ni. Nyasaye kuyie to ritna Michael ni. Michael omiyo sani an gi dalana. Michael omiyo ogola chuodho. Omiyo sani anyalo ng'era kata mana jofwambo gi nyalo ng'eya Michael omiyo sani anyalo kata inyalo nena e TV, inyalo nena e simu, inyalo nena e TikTok. Nwach Michael osego koda step, osego koda okang' ma kata ben mana ni minwa kata dhako monyuoligo kata dhako midak go e ot dhako ok nyal timo. Michael oseuma kaka nyathigi, to Michael en mana jambeta tana jaogenya. Aduka Nyasaye erokamano. Michael omiyo sani anyalo bedo gi dalana kendo anyalo bedo gi kwe. Kang'iyo Michael tawacho ni yawa Nyasaye an gima nyalo miyo wuoyi ni to tama, to Nyasaye minago mana ngima. Nyasaye minago mana Michael ngima, an gima nyalo miye to onge. Aduka Baba Mesia teko gima Nyasaye plan mane Nyasaye nego manoriwa kod Michael Ochieng. Nyasaye mondo mi orite kendo mondo mi otelne kod ode duto. Mane wachna
manyalo wacho ni Baba Mesia kod Bikra Maria mondo miya ndalo kendo meda ngima mane wachna jo Kristus maga. Erokamano.